tuwe na tutam ya kutosha, tushike kura. Sisi kama wanamkoa wa Magharibi tuko na numbers, tuko na uwezo na tuko na nia. Jade ko itungi magie masira marapaya ya paya mara ila Odinga Way bore Nairobi okinyi mapiny no rugodo kawuono. Ntoka no mane utingo jade kano bayo kendo idho malo e ulalo majo wuotio godo kapoko mako mach ma wang kendo kelo tho mar jade go kanyo gi kanyo. Jodak makanyo lero ni ma oken masira mokwongo timore kanyo ka giseyo derepe mag geche makuoto kwong to riembo. Gede marapaya Marironi Nakuru Mau Summit dhi nyime ka duol mochung'ne gedo marapaya Kenham wacho ni